It does not answer the many other questions that we've been raising, which we hope the DCI, who was represented here, will be able to answer us in due course. Therefore, we ask for calmness as we mourn our brother. Jatend piny Kenya William Ruto gi thuolo masani nitiere e mbalariany marongo kama bende ochopo mar loro ayanga nyasi mar Piny Luo Festival ma osebedo kadhi nyime e kaunti no ma Migori. Motelo ne mano, jatend piny Kenya William Ruto kawuono ne oyuoro kama bende nochuo e wang'e tuke mopogore opogore mar nyisruok mag kido kod timbe oganda Luo mane obagi e dho wath Masenye mayudore e sub county no Manyatike. Kama bende ne ochiwo singo modhuro mag chenro mag dongruoge moko ni biro chaki e kaunti no ma Migori chakruok mar dwe mar achiel higa manyien mag moting'o koda ka gedo mag apeini koda ka dhowedhe e kaunti no ma Migori. Kwa mambo ya maendeleo ya hapa, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni ni kulipa. Januari, kontrakta ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara kuja hapa Muhuru Bay. Na barabara zingine mbili ya Migori, nimekubaliana na mjumbe wenu na governor na viongozi wa hapa, in the next 8 months we will have a working pier in Muhuru Bay. Ninyi mnanielewa? Nimekubaliana na huyo Opiyo Wandayi. Nimemwambia kwa ile 1.9 billion ambayo tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2.4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Esechigogo bende jatend piny William Ruto ne osingo mar tieko midhiero ma jolupo ma Kenya osebedo kakalo e nam lolwe chuthoto e lwet apisas mawuok e piny libamba ma Uganda kod Tanzania kaluwore kod kwayo manochwalne kod Governor James Orengo kaachiel kod Senator Oburu Oginga manokoni jolupo ma Kenya osekale midhiero mathoth e lwet apisasgo timo koni manegikoni jatend piny Kenya nyaka koro tieki. Migingo yuko hapa, Migingo yuko hapa. Rais, unajua Waganda wanatoka kule, wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa. Mogi, Juogi bro loso. Na mtukufu rais, akwai nitemie modingie jonam thoma ng'enye inamka. Rais jonam thoma ng'enye inamka wadwaro security maber. Machielo rais, jonam imako gite Tanganyika tisero kucha titago gikocha. Temie modo diplomacy oti. Migingo. Mimi nilikubaliana na nyinyi vile party leader wetu amesema, vile governor wa hapa amesema, vile governor wa Siaya amesema, vile governor wa Wanga amesema. Hii Migingo ni sehemu ya Kenya na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawaangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Nyasi ma kamano dhi nyime gi thuolo masani lap mar tuke ma mbalariany ma Rongo kendo gi thuolo masani Governor mar County ma Homa Bay Gladys Wanga maloso en chenro mabende luonwa kod nyawado Jojo ma obiro miyo ler mathoth e weche manyien e yono mar dimba saa achiel odhiambo ma kawuono. Ka wadhi nyime en sirikal kore kwayo mondo mione kaka nyalo tieko mogo kuom midhiero mapod okwako sekta mar somo. Motelo ne ipo mag sikunde dwe manyien ne tam mokwongo mar dwe mar achiel higa manyien. Mano en kwayo michwalo kod riwruogno mar Elimu Yetu ma okoni nyaka sani nitiere midhiero mathoth mapod okwako sekta mar somo manok moting'o koda ka nok mag kwan mag jopuonj kaachiel kod deko mar omenda masiro som jopuonjre ma ok chop ne jopuonjre e wang' sa e kinde mamoko magidwaro mondo mi sirikal otieki e wang' sa mondo mi ka oyaw sikul higa manyien to chenro mag somo ochakre e yo makare mana kaka ilero kod Joseph Wasihongo mabende ni jakanyo e riwruogno mar Elimu Yetu. In January 2026, there is a promise to add another 20,000 teachers. But despite this, the national deficit, as I observed a bit earlier, exceeds 100,000.
with critical gaps in ASAL areas or region, hard to staff schools, and specifically, if we're talking about STEM subjects, nationwide awareness programs led by the ministry, especially at this particular time. There is a lot of awareness gap in terms of what is happening, even in terms of KJSER and other issues regarding CBE, and this is one of the right moments for the ministry actually to lead the process of awareness raising in terms of what is happening at the moment. Magitimore kina mabende sirikal kokale migaono mar somo konigi kore mar neno ni girieyo somo mani malo e pacho kaindi kokalo sir ma wuokuom jochiw sir mamoko magikonyore godo. Jagoro mongirore e migaono mar somo mamalo mano Laktar Beatrice Nyangala wacho ni sirikal obiro kod chenro kata lai mar siro som jopuonjre mabende wuok e familia mayuto gini piny mar mondo mi one ni gichopo lek margi. Kano loso e nyasi mar 13 mar sidho kondo mag jopuonjre mbalariany no Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology JUST mano mayudore sub-county ma Bondo County ma Siaya ne okoni chenro maket kod magi gin mago mageto neno ni jopuonjre ochopo lek margi kendo okwayo jokanyo kod ka jochiw sir mamoko mondo mi one kaka nyalo siro som jopuonjre ka gitie tuoche achiel kod migaono mar somo. Our goal is clear: to establish a sustainable, fair and equitable system, one that ensures that no deserving student is denied access to education due to financial constraints. We recognize and appreciate the technical and financial resources raised through partnerships. The responsibility of supporting higher education cannot rest on government alone. I therefore call upon the private sector, corporate organizations, and philanthropists to partner with us. Karakamano joten mbalariany no koten kod Vice Chancellor mano Vice Chairman mara mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching Jaramogi Oginga Odinga University of Council Ambassador Ambei Ligabo wacho ni deko mar omenda masiro somo jopuonjre mbalariany osebedo midhiero mapek ne kuonde tiegruok mathoth e pacho kaindi gino magikwayo sirikal mamalo kokalo migaono mar somo mondo mi one kaka nyalo tieko. The funding challenges facing higher university education sector remain persistent. Decreased decapitation, delayed funding, rising operational costs continue to put immense pressure on universities, particularly the management of universities. This situation has severely affected infrastructural development, staffing research, funding, and the overall quality of education. As a nation, we must acknowledge that universities cannot thrive without sufficient, reliable, and sustainable resources. Wach mabende no sir kod Vice Chancellor Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Ngire Shem Wandiga maoko ni Kenya nyalo go mana ng'ala e sekta mar somo kokalo e lony manyasani ka achiel kod timo lokruoge e kuonde tiegruok ma pacho kaindi to nyaka bedie sir ka achiel kod kony ma iyudo kendo maendi en somo mag tiegruok ma winjore bede ni tayo kanyakla kod migaono mar somo kodaka jogweng. Kenya is making significant strides in expanding access to higher education, improving digital transformation, strengthening research systems, and implementing institutional reforms. JUST is proud to play a part in this vision. As Chancellor, I reaffirm our commitment to strong partnership between JUST and society, government, industry, development agencies, and local communities. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kawati kwa iduni jalupo moro mawuok e dhowath ma Suba Main ne owito ngimane machiegni gi dhowath ma Ro sub-county ma Suba Central. Bang' kanyo kier kowuok e yie
mane gintiere mar lupo e kinde ma bende ne gintiere chenro magima pile mag lupo. Kaluwore kod jakom dho wath ma Sindomen Patrick Okowa noyango ni Samuel Onyango ne masira makamano juko kinde ma bende ne odhi losore oko matin mane okier ma owito ngimane e nam Lolwe. Jowetene mane en godo ne otemo reso ngimane, kata kamano ne ok otimore kaka ne chunygi gombo, ma bende manyo chenro mar manyo ringre mare pod dhi nyime gi thuolo masani. Kagi chopo area mar Kaviki Farms e Kejeska igo break gikanyo gwan gi yue matin mondo meyang piny chiemo podhi gi chitaya yarakati ne Samuel Onyango no same yarakati pajira gi yue godi chien kasa paka chiel to chung no dhi oko matin ne bath yie kako dhi chung no to jowad gi fuma ne olwari pi to ka olwari pi to kagi kero mondo gimiye olago mondo miyo maki to oduogo sim magi kanyo ko chako duogo wuok to jogo ringo anam ochako duogo ka koro hido pod jogo ka gima nyalo isiyo lupo weche machalo kama samora ma jawna wuok dhi nam ne go bedo gi life jacket koro makosa mano bedo ngata chi ariyo kere mane gi life jacket yieni bana molwari neno gi life jacket. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kawatiyo kwedo jo Kenya bilion omaki e piny Afrika ma milambo kendo oduogi e pacho kaendi bang' fwenyore ni gisebedo ka gitie piny no maonge oboke mapuodhogi kata doko ni ne omigi orak mar tiyo e piny Afrika ma milambo kuno. Migawo mar arita ma iye mar piny Afrika ma milambo lero ni jo Kenya go ne omi orak mar konyo ndikruok mag jogo madwaro dhi e piny Amerika ma gin jo piny Afrika ma milambo ma jorochere mong'ere kaka Africana. Kata kamano ne ofwenyore ne gidonjo Afrika ma milambo kod oboke mag visa kaka jolimbe madhi ataro kod chike mag pinyno, ma biro bang' ywak ma osebedo e kind Afrika ma milambo kod piny Amerika kaluwore kod chenro mar Washington mar rwako jo Afrika ma milambo ma gin Africana kaka jogo mobuoro, wach ma bende Pretoria okoyie godo kata matin. Nyakoro magajwangi kanyo bende machopa e giko mar mi weche manyien e yono madimba. Tudri kod kendo koro mosa 11 gi 12 ne weche manyien machok achiele wang'e waiko ni mathoth mosebedo katimore pacho kaendi odiechieng' mangima kobro kelo ni weche manyien e yono madimba. Kata kamano bang' yire machuok wadonje pau tuke kod Milton Ochieng'. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jang'wech mar auma mar ng'we kinda Sebastian Sawe owacho ni ok obidhi siro loch mare mar Riga Half Marathon e tuke mag laro simbo mar piny mangima ma bro timore Copenhagen, kowacho ni sani koro osedhi e marathon maduong' ma ok onyal dok e nus mar marathon. Sawe higani nolandi kaka jang'wech maberie moloyo e piny mangima e ng'we maringore oko ma stadium, ka bende noyudo loch e tuke mopogore opogore magin kaachiel gi London kaachiel gi Berlin Marathons, ma bende noketo rekod mare bang' loyo kuom seche 2 gi dakika 3. Komachielo bende ne klab mar Kispert Queens manie lig maduong' mar jok mamine ageto mar yudo loch mar 2 e season ni. Komachielo e bende ni tim mar Kispert Queens manie lig maduong' mar jok mamine ma pachoka geto mayudo loch mar 2 e giko